Koromogi erokamano ahinya kuom yiero Ramogi TV odiechieng' ma kawuono arwakni machiegni weche manyien mag migago kamoro amora ma intie dwe ndalo 22 dwe mar achiel 2026 nyaka Ramogi dong' ndalo 9 kende to okanda manyo oganda orido miywago godo Januar inyalo gol nikech koro fuongruok chako bedo kaluwore kod kaka ji osebedo kaywak ne Januar bedo mokorore nyaka Ramogi thuolo ma bende weche timore mopogore wan kod mago motenore kod weche mag somo kama jatend piny William Ruto koro ogolo chik ne jopuonjre duto mowinjo bed ni donjo e grade mar 10 ma pod nitiere mier mondo tim mano kiny ma ok olewo ka okoni omenda maromo bilion 44 osechwal ne sikunde. In bende nyaka Ramogi ka in kod nyathi manitiere dala ne ni tero nyathine skul jatend piny okoni kata bed ni en gi uniform mar skul mancha nosome odhiga adhiya moko ibro los mbele mondo kik japuonjre moro amora bed ni pod okwamo e dhot kata orem chopo e skul. En aparo ni otie achiel kuom ote mabeyo ma nyalo miyo fungruok bedo kuom jonyuol mane pod omoko kod nyithindgi e dhoudi. Kopogore kod mano nyaka Ramogi chenro mar pogo omenda mag nyota bende dhi nyime. In iwuon bende ing'eyo ma inyalo medo luwo matut ahinya to mana ka ichiko iti e Ramogi TV weche manyien mag migago. Mokwongo wayudo thund weche. I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child must go to school. Kwa sababu tumetuma pesa bilioni 44 kusomesha watoto wetu. Jatend piny William Ruto ogolo chik ni nyithindo duto ma pod nie miero donjo e sikul kiny ma ok olewo ni mar omenda somo osechwal e sikunde. Hiyo pesa iko na Uhuru Kenyatta na ndugu yake Moi Kenyatta na mfanyakazi yao anaitwa nani? Patrick Mburu. Yeah. My role was not to pay agents. My role was to campaign for Raila. Junet Mohamed ukichore gi chien e wilal gi omenda maromo milion 500 manonego chulgo agents magaziniyo e yiero mokalo. Jopuonje go ok dog e skul kanyo. Kendo wakwa TSC wanyisoge ni jopuonje nyaka bed ni tero e skunde mamoko ma ok Nyangoto. Tend Kupet bade ma Kisumu nyiso jopuonje sikund sekondar ma Nyangoto mondo buon puonjo tok jonyuol monjogi e wi duoko marach mar penj mar KCSE ma higa mokalo. Machiegni nyaka Ramogi bed thuolo mar ndiko na namba en 36000 Facebook en Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya, X en @Ramogi TV KE. Machiegni nyinga en George Bati. Jatend piny William Ruto ochiko ruodhi kod jodongo e kor gwenge ma pacho ka mondo ne ni jopuonjre ma yando timo penje mar grade mar 9 mowinjo bed ni donjo e grade mar 10 to pok odonjo e sikunde mondo donjo e sikunde kiny ma ok olewo. Jatend piny bende olero ni sirikal osechiwo omenda maromo bilion 44 madhi konyo jopuonjre ma pacho ka chako sombgi e kinde ma omenda mamoko pod biro. Olero ni onge japuonjre moro amora monego bed ni dong' pacho kata bed ni gionge kod gige somo. Jatend piny oloso e alap ma Kinoru ma yudore e kaunti ma Meru e kinde nyasi mar chiwo omenda mag nyota. Tumeambiwa ya kwamba kuna watoto wengi hawajaenda shuleni kwa sababu mzazi hana pesa ya kulipa school fees, mzazi hana pesa ya kulipa uniform. Mimi nataka nitangaze from Meru na mimi nataka nimweleze every chief, kila mtoto apelekwe shuleni. Kama mtoto ako na uniform ya JSS, hiyo uniform ya JSS anaweza kwenda kutumia kwa secondary school akingojea mzazi wako apate pesa ya kununua uniform ya secondary school. Mtoto wa Kenya asibaki nyumbani kwa sababu ya uniform. No child, and let me repeat for our education stakeholders, I am directing that no child should remain at home because they do not have school fees. Every child must go to school. Kwa sababu tumetuma pesa bilioni 44 kusomesha watoto wetu. Kawadhi nyime ni jumbe ariyo bang' jopuonjre ma pacho ka chako donjo e sikunde mag grade mar 10. Japuonjre moro mawuoyi ma onge kod nyalo mar neno ma bende ne otimo penj mar KJSEA pod ni pacho bang' rem yudo duoko mare mar penjno higa mokalo.
Dweche ariyo bang' duol matayo chenro mag penj pacho ka NEC golo duoko mar penj mar KJSEA, Juma Abdalla mawuok Amukura e kaunti ma Busia mabende ne en japuonjre skul mar jopuonjre mani kod rem mar neno ma Koyonzo Special School for visually impaired Nyakwaramogi mayudore e sub-county ma Mutungu e kaunti ma Kakamega pok oyudo duoko mare kata obok mamiye thuolo mar donjo e skul mane owinjo bed ne odhi e grade mar 10. Juzi nimefanya mtihani wa grade ya 9 mpaka leo bado sijapata matokeo, na wakati nilikuwa nafanya nilikuwa na mudhamini alikuwa ananisimamia, lakini ilifika mahali akaamua kujiondoa kidogo, na sasa nimeshindwa kuelewa. Mwalimu mkuu wakimpigia simu anasema tu anafuatilia. Sasa nashindwa, wengine watasoma tu kama mimi nimekaa nyumbani tu hivi ama. Kutoka kwa baraza la NEC ningependa kusema kama kuna wenye wananisikia huko, tafadhali na waomba mnisaidie pia niweze kupata matokeo yangu na niweze kuenda shuleni. Mpaka sasa hata sijui shule gani nimeitwa ama shule gani nitaitwa. Ningeomba tafadhali muweze kunisaidia ili nipate result ya mtoto, kwa sababu watoto tayari wamesha report. Ni huyu tu na msichana mwingine pengine ndio hajapata result yao, lakini nimejaribu kufuatilia, nimejaribu mpaka nimeshindwa. Sijui sasa nifanye nini. Nyakwaramogi kawasudo podwane mutene kod weche mag somo kama jaod bura ma Naivasha Jane Kihara okwedo wach mar migawo mar somo mar nyiso ruodhi ni ochok jopuonjre duto manurem donjo e grade mar 10 mondo tere skul, kama wacho ni mago gin mana weche makayiem. Jaod burano owacho ni sekta mar somo chomo kamarach kaluwore kod rem keto chenro mong'ith, nok mar omenda to kod telo ma ok ni kare. E chak juma ni migawo mar arita nonyiso ruodhi mondo okony e manyo jopuonjre moyo 400,000 manurem donjo e sikunde grade mar 10 e sikunde mag senior. Kihara wacho ni pek mar ngima oketo jonyuol kama tek, gima nomiyo ginyal tero nyithindgi e skul kaka dwarore. We don't know the way forward. You see, he has sent chiefs to go and look for kids to go to school. He has not given the chiefs money. We know where they are. They are at home because there is no money. And then you are telling us, for optics, and the chiefs are all over to make sure that children go to school. Children are not going to school because of anything else other than money. The teachers are also desperate how to sustain them. But you have heard him singing. He has employed the most teachers since independence. We know there are shortages. But in some areas also, I can tell you, the other day I complained because he's given teachers to the areas that he thinks he has friends. That is also another jigsaw in this government. And I'll not stop saying, because I'm talking the truth. I want to tell Kenyans the truth. The problem is serious. Kupet e bade ma Kisumu okwedo monja mano jogweng' ma Sidho otimone jopuonj mag sikund sekondar ma Nyangoto ka gikwedo duoko marach mar penj mar KCSE ma higa mokalo. Jagoro mar Kupet George Osura wacho ni duoko maber en chenro machakore chon e sama orwak nyathi e sikul, kokwayo duol ma ochung' ne ndiko jopuonje tich e pacho ka TSC mondo wil jopuonj 9 mag sikunno ni mar nyalo bedo matek negi puonjo e gweng' ma osetimnegi e timbe mag anjaogo. Bende osundo tend arita kwe mondo mak joma ne otimo monj makamano ka onyiso jopuonje sikunno mondo buon puonjo nyaka rita margi bed makare. Mand kawuono ni jopuonje go ok dog e skul kanyo, kendo wakwa TSC wanyisoge ni jopuonje nyaka bed ni tero e skunde mamoko ma ok Nyangoto, nikech kama oseyanyo japuonj ok wagen ni japuonj chak dog puonjo kanyo. Mar ariyo, wakwayo polise gi jomotelo ne kwe mondo okaw gini kamargi mondo gi make sure ni joma nyotimo gima kama omaki mayalgi ma gibed punished, migi kum moromore kodgi.
nikech ka wawe wach ni tanyu daer mar nyisou ni odhi medo timore kuonde mang'eny kabisa. Aparo ni jonyuol masidho kendo ma e Kenya mangima onego ng'e maber ni duoko maber ok yud odiochieng' achiel. En gima ichako losi odiochieng' ma nyathi obed admitted e school, to kendo janyuol nyaka ng'e result ma nyathi pile ka pile, kendo nyaka ng'e nyalo mar nyathine. Kiko expect ni nitie hono matimore ka ji otimo penj. Jaod bura ma Suna East kendo jatend kweth manok e od bura mamalo Junet Mohamed oyeyo seyo ewi jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod Muho Kenyatta ma en owadgi Uhuru kanyakla kod Paul Mburu ni ema norem chulo agents mag Azimio maromo $500,000. Junet okon ni jatend piny machon Uhuru Kenyatta bende ne orem seto ombulu ne Raila Odinga masawa mar piny Kenya. Magi timore kinde ma jaod bura mar kaunti ma Kisumu Ruth Odinga bende olero ni onge pogruok moro amora e familia mar Jok Oginga kaka ilieko kod jok moko ni geto mana pogo familia no ewi tend Dr. Oburu Oginga ne ODM. Oloso kod tong wang' jowi mar Citizen TV Tino Manyoro, jaod bura ma Suna East kendo jatend kweth manok e od bura Junet Mohamed ukichore gi chien kendo dum kucha e kod chilo mane miene ni ne oleny kod $500,000 mane owinjore chula agents mag Azimio. Junet kata kamano wuok tung mosuo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta, owadgi Uhuru Muho Kenyatta, to kod Patrick Mburu moko ni ne owinjore chul agents mag Azimio. Hiyo pesa iko na Uhuru Kenyatta na ndugu yake Muho Kenyatta na mfanyakazi yao anaitwa nani? Patrick Mburu. Yeah. Na mbona hamukupata hiyo pesa? No, it was them who was supposed to give the money. That was the responsibility they took. Wasn't that, what was your role? Yeah, my role was not to pay agents. My role was to campaign for Raila and speak to the people. I was in every rally. Did you see me abusing people? If they had given to me, yes, to which account did they pay me to? You can't carry that kind of money in your hands. Junet mosebedo kayudo seyo ni ne obedo ageng'a ne ji mane konyore kode campaign makelo loch ne Raila Odinga yiero milo 2022. Koni Raila ne orem kaluwore ni jo Kenya ne ok oluto ne ombulu. Ahinya to masawa mar Kenya mokoni Uhuru ne ok otero Raila seto ombulu. Gino made omiyo Raila oyudo ombulu mohingo $1.5 kata kamano Ruto noyombe yiero go gi ombulu $776,141 ma en atamalo 50.49. Raila to noyudo $6,942,930 maduto en atamalo 48.85. Kaduol matayo yiero pacho ka IBC noyango ni pogruok e kind Ruto kod Raila nen manombulu 233,211. If they had voted even 500,000 more people with your name, today Baba will have died as a president. And his friend, the former president, did not take him to that area. Yeah. To tell the people that this is a good man. He was campaigning for him from his seat of power. Mageti mureka jaod bura mar kaunti ma Kisumu Ruth Odinga mane loso kod Ramogi TV chiwo ler ni onge pogruok ma ilieko e chama mar ODM kopogore kod demokrasia ma kinde ka kinde Raila ne otego e kind jokanyo. Ruth oyango ni Dr. Oburu Oginga e ogai mar ODM kendo ni kod lony mar gudo wi jokanyo kanyakla. Isiro telo mar Dr. Oburu Oginga koso? Ana siro tendo Oburu. Dr. Oburu Oginga mokwongo tende no ok en mana dwaro. Tende no kete. To ka nokete, Dr. Oburu Oginga en mature enough ma en kama entieno en ma onyalo mako wiwa mondo oriwa. Nitiere role ma daktari play kanyo maduong' malich. Niwach ka onge kama mature man gi that kind of sobriety to gini disambaratika niwach ni wan jotelo monego bed ni siro daktari. Wan mwakete mbele kar mondo wageng'e wati tich monego wati. Wadhi wakwe piny walos gimoro amora waketo daktari gi koko. Ruth okone jomoko temo pogo familia mar Jok Oginga ni eka gikel pogruok e chama mar ODM. Jatelono olero ni onge pogruok e kendo kaka familia mar Jaramogi gibiro bedo piny kendo gilalre. Wan kaka Jok Oginga wan jomoriewrega to kendo pod wadhi bedo gi riwruok. To kane nyathi wany matin alogo nyaka wuor bende owuok modhi to dhi oloso. Ing'eni en ng'ama tin bende to bende odhi to dhi owacho kata mobedo gi joge. En nyathi ma bedroom ma kibiro minjono
obo dongo e kibira kanyo e tie babagi to moro be matino gwenyore ne mar uncle ne moro ni gimoro wuokie maneno ka gima nyalo bedo ni noloso magina ne but nyathicha be nobiro mo wacho pacha ngeni wan kaka wan joko dinga kata mana nyathino ng'eny ne odongo e tie baba ne moburu mobe userite moka pando wuok godo ni wuok ni dwagore gi uncle ne kaka jomoko temo wacho cha. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jaod bura mar kaunti ma Siaya Christine Ombaka owacho ne rowere mag duond bura mar ODM ni kik gibed kod rikni mar dwaro kawo tend duond burano kendo mi pek weche ma kelo oganda kanyakla. Koloso e kinde chiwo basari e boma ma Siaya, Ombaka owacho ni gwenyruok e paro e kind jokanyo mag ODM nyalo hinyo duond burano ma bende en duond bura maduong' mogik e pacho ka kendo ma ibiro rang ahinya e yiero maduong' mabiro. Ojiwo rowere mondo rang kendo som paw siasa kaka yor timo ikruok makare kendo ma owinjore ne lek margi mar telo. My population of Southern into this institution. The turbulence in ODM is that when Baba passed away, people think that there is a vacancy to take over from him. Some of them are over ambitious and are trying to take this opportunity to begin to be felt in the community. Let them just go slow. They are young, we appreciate, but all of us were young once upon a time, and we were patient. So they must study the environment well. They must scheme for positions in future. I agree that everybody is ambitious, and that is not a bad thing to do. Everybody is ambitious, and we want to encourage them to be as ambitious as possible, even to reach where Baba reached. We want to wish everybody the best, but they must learn to be patient. They must never break the party because they will be partyless themselves. Have they ever thought about having no ODM? How does it look like? To me, it's like life is over. Without ODM, life is over. Even them, politically, without ODM, where are they going? Yeah, if they're going anywhere, can they tell us where it is so that we can see whether it's a good place, we follow them, or it's a bad place, we retreat. But for me, they better be patient. Piny owacho mamalo dhi nyime kod chenro mar chwalo pande kor gwenge makaluo gino ma igeno ni dhi ting'o malo kwan jogo manyalo ndikore kaka joluto ombulu. E chenro ma oser kod tend migawo mar arita kwe ma pacho ka kokalo e apis jagoro mongirore Dr. Raymond Omolo gigeto kwan ji maromo 200,000 momedo ndikore kaka joluto ombulu e gwenge makaluo. Chenro no ne ochwal e gwenge ma Lendu mayudore sub county ma Kadiboy county ma Kisumu kama dhano bura ne wuok oko mondo bende ondikre kaka joluto ombulu e kindeno. Nyaka sani oseyangore ni kwan oganda luo mathoth onge kod opande. The process is geared towards ensuring that we have almost 100% of people who've attained 18 years and above have identity cards. And this is as a result of trying to improve on the numbers that have been low as a result of those who find it very difficult to travel from distances within the villages to the Huduma centers or to the offices in order to secure the identity cards. Watimo mondo wami jothurwa duol mondo ka sa ochopo mar go kura to gigo kura, but at the same time kipande eminya receive go services mag sirikal mondo gibed able to receive services mag sirikal. So akwayo jotelo te jo siasa, jo civil society professionals mondo wadog e gwenge wate mondo wati gi goodwill ma wan kuom sirikal to make sure ni jowa obedo mobilized mondo kaw kipande to jomo osebedo kipande mondo bed registered kaka voters. Koro sani endi iyudo ka sirikal mar broad based osewuok oko kendo oketo resources mondo neni atamalo mane wantiere ma 38%, 40% wadhiro mwachomo wadwani wachop kata 60. Yakoro mogi ukaw ywe maromo kungo dakika 18 bang' sa 7 mar odiechieng' weche manyien mag migago biro ni achiel kachiel kama bende yudo mago mosetimore. Wacho ni sani ng'ato ndiko kanisa ni onge ting'o bat kod ni tiyo ne kok itiyo ne jopiny tidhi mana dala
Ateto Soja Jauyoma Ragengni ema wacho kamano. Erokamano ahinya. Jonyuol go ni kare kuom seyo jopuonj gichulo pesa tek nyaka nyathi ka nyathi dwarem Kennedy kawuok ka nyakware ma wacho kamano. Oraro wuod Nyasi Ayaja Mabenjwa Sembo wacho ni entiere chenro. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Jo-ODM obed gi winjruok e kindgi. Beatrice ema wacho kamano. Mr. Bati weche donjono maber ahinya. Gima wuoro ni wach somo mar nyithindo mochando to mana mine ema ywak. Nyasaye onego kony mine giywak malit ahinya. Sirikal okonywa. Mano min dayo min dayo aparo entiero Yugis. Erokamano min dayo ka entiero Yugis. Bati Ramogi TV neno maler ahinya e dala mar Homa Bay ka amor kod jatend piny William Ruto med mana chwado tich kabisa. Mano iluongo ni Mosh Jawendo ka entiere dala mar Homa Bay ema wacho kamano. Erokamano Oraro wuod Nyasi apani yote mari odonjo ka kendo. Bati neni maler ahinya West Pokot Chris Oreri. Erokamano Chris ka entiere West Pokot. In bende kineno Ramogi TV e weche manyien mag migago. Githulni wena ka uyweyo madundo pod wan gi weche mamoko e migago ka kik idhi mabor ma en migago e Ramogi TV. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia kar nyamerwa dak kethre to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Gik madana ne wacho bende ne donjo ni adier. Ang'o momiyo en wacho ni pari gi Rajiv gin jok moherore ahinya, To gima duong' ahinya, an nyaka sani pok aromo gi Rajiv no. Revisha ushinde. 500k can hit your MMF anytime. 1-bedroom apartment ya 5.7 million can be yours. Revisha ushinde. Open and save in your KCB Gold Savings account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Donje piny manigi nyadhi. Kama gimora mora nyiso sigana mar kit nyadhi momedore. Kochakore kido kod tim oganda, wuodhe manyangafu materie kuonde moyiedhi e kind mamoko. Tudri koda Ansimtos Okinda kateri e wuoth moyiedhi no nikech ngima idago dichiel. Igani nyaka ringe gi gari mamara, igani nyaka ugi ndege anbe, igani nyaka ugi ndege anbe, igani nyaka gero ot minen, igani nyaka gero ot minen. Mondo yud skiza tune mara mar thuma mar higani, idial star 860 star 416 hash. Ramogi TV e od jothumbe duto. Ni kendo nyakwara Ramogi bang' wuok e yweyo madundo mana singo ni wabedo godo kaso wadhi nyime gi weche manyien ni jotije mag kambi mag Sony Sugar mano chungie tich kod tend kambi no manyien e kar dwe mar 10 mar higa mokalo dwaro mondo piny owacho chulgi omenda gi ma oting'o sara manodong' ka giwacho ni gikalo ngima matek to piny owacho bende oling' manathi. Wuotho kuom dweche maloyo 2 ka onge lipot moro magiyudo kowuok kuom piny owacho ka otenore kod chudo magi. Moko kuom jotije machon 250 ma kambino mar Sony mane ochungie tich e higa mokalo
ne odok e kambini kabandho chudo margi. Nowachi ni kambi sirikal dhi chulo wadweche 6. Then the lisi ne chulo dweche 6 mane rumo dwe mar 6 higa ni 2026. Bang'e no wapo kiriembo ji tich by dwe mar 10 after ka government osechulo pesa mane onego chul. Now lisi the MOU manondiki okobedo honored. Kana donjo soni in 2017. To unfortunately nichoka yudo barua mondo transit soni 2025. Niko rani as young as 34 years old. I'm retiring. That is good. Life has to continue. Kata mago timore. Yuak ma wan go maduong'. Onge kaka wanyalo kata thiedhore from dwe mar 11 manoriembwa tich nyaka kawuono. Jotije machon ma kambi ma Sony ka otele kod Ken Makowiti wach ni singo mane omigi kapok ochunggi e tich ma oting'o miyogi chudo maggi pok otim nyaka sani kod piny owacho. Achiel kuom gik manodhi kelo ne creating job opportunities. Nodhi kelo tije to nok en riembo ji. Omiyo ka en mana mar riembo ji kama to wandang' nwang'isu ni gima broad based government konyowa go onge. Kendo wabiro gang up mind wa condemn wachni kabisa in totality ni broad based kok nyal miyo wa pesa wa within this week. Wabiro bedo ko wang'anyo ngech ng'anyo ne machal ne sirikal winjo. Makowiti wacho ni piny owacho ling' thi e weche mag chudo maggi kaka jotich machon ma kambi ma Sony koro gisandre mokalo. Wasebedo ka ok wacham msara but gima wayudo en frustration all over. Joma nodok e tich ong'ad pesa gi. Joma nowuok oko pok ochulwa gimoro amora. And sani nyithindo dhi skul wabedo gi nyithinde dhot. Jotich machon gi makai ma Sony wacho ni thoth nyithindgi okwame e udi nikech gionge kod omenda kata ma ginyalo dhigo sikul ka bende kata dogago ni familia magi ok osebedo mayot. Jonyuol madongo ma wan mwarito to gimo kwayo sirikal ne uchungo we tich wakale sufferings mang'eny including tuoche gi stress. Wakwayo ni kaber tugolnwa peswa mondo wang'e kaka ngima wanyalo dhi mbele mondo nyithindwa dhi sikul wayud kaka wanyalo thiedhore wayud kaka wanyalo dak e ngima masani man gi dignity. Giwane gisebedo mana ka giketo geno kuom chudo ma onego migi kod piny owacho mondo koro gichakgo yore moko mag nweng'o ma oting'o ohala. Kata kamano chudo ni odagi chopo. Jotije machon gi makai ma sukari ma Sony oseyo jotend siasa e kaunti ma Migori magiwacho ni sani koro ling' thi kendo ok dewgi. To the area MP ma wan godo Mheshimiwa Walter Owino wang'eyo ni ng'ama ratego kabisa kendo ng'ama osebedo kotiyo ne ji maber. To ling' ni kelonwa penjo mathoth malo duoko. Ni to in kanye sama jotich ywak kama local leaders un kama nade mindu konywa e situation machalo kama. Un kanye mindu ng'eni jotich thagore to untie to noyieru mindu konywa. Jatatije mar kambi Niang ma Sony 2025 Jen Pamela wach ni chudo mag jotich machon gi ma kambi ma Sony onego tim kod piny owacho mamalo kaluwore kod winjruok mane gichopie. Tend kambi manyien ma Sony mane okawo kambi higa mokalo kowuok kuom piny owacho ne oriembo jotich maromo 250 mane nitie kambino mar Sony. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wadhi nyime nyaka Ramogi. Jatend migawo mar thieth Aden Duale ochiwo siem ne joma tiyo kata joma timo kwe sekta mar thieth kokalo kuom chudo mag SHA kendo medo nengo yedhe kanyakla kod medo gowi mag osiptende yor thieth ma ok otim ne jotuo. Ka oloso bang' timo limbe osiptende mopogore opogore e chako chenro mar Taifa KI County ma Bomet, Duale ojiwo mondo ji oti kod okumba mar SHA ka ong'isogi ni gidhi yudo tich makare kaluwore kod patik mar ndiko thieth mitimo nono ma onge chudo e osiptende duto mondo kik jotuo wuondi mit donjre e chudo ma ok opuodhi. Jatelono bende omedo ni tiyo kanyakla gi apisas mag timo nonro kata DCI biro konyo e kedo kod joma nyayo kuoma kamago. Onyesha ile Mkenya atapewa na yote imeandikwa bure, so unaenda huko unasoma chata paka umake sure dawa umepewa. Na hiyo chata we are going to post it in every public, private, faith-based public health facility level 2 and level 3 and some of the level 4. Na kwa sababu gani? Kwa sababu Wakenya wanaenda huko wanalipishwa. Na rais na serikali imelipa.
tumeshuhudia cases where individuals are claiming that SHA is not working. Like there was a case in Tenwek. But when we requested for a ID number from that individual, he was not even registered in SHA. So I think we should stop mambo ya siasa, mambo ya fitina, ya kuwekelea SHA. Of course we have challenges. Any new system has its own issues. But these issues are being sorted out, and SHA is better than yesterday. Kausuru nyakoro mogeni jodak ma Changamwe kaunti ma Mombasa kod jotelo koro dwaro mondo kambi manomi ting' mar chungo modhi otiek tije ma otelo ne yudo rank machielo manyien mar sirikal ka giloso e chenro mar kawo pach jopiny e wi teko mano bagi Changamwe kaunti no kendo ta kod komiti mar Senate kod mar od bura mamalo jodago olero ne nyaka ket arita mar gi nyime kendo rang thuolo mag tije ma kambino miyo jodak kod rito alwora e yo makare. Senator mar kaunti ma Nairobi Edwin Sifuna kod nyawadgi ma Tana River Danson Mungatana kod dwaro mondo kambi manochiwne orakno ti mapiyo. Pengine iinuke na inawiri vizuri, halafu tusikie kama inauzwa kama vile KPLC. Tungependa refinery idumu na iwe ya wananchi, kwa sababu miradi inaletwa kwa wananchi ili kuweza kuwaboresha, na kama mradi utakuja hautowaridhisha wale waliotupigia kura, itakuwa na maana gani? Sasa yale mliyozungumza hapa nitabeba vile vile mliyozungumza, nimpelekee gavana, siku implementation ikifanya pia iketika. Watu wangu walisema wataka hivi, kama haijatimiza noma. If we keep on killing these industries, we are denying our people opportunities to get employment. Na watu wakiwa hawana kazi, kitu itabakia ni nini? Ni kula mogoka, ama sivyo? Na watakuwa wakora pia, watakuwa wavivu, alafu tutaita watu wa pwani ni wavivu. Iwapo kwenye huu mkataba sitaona wameandika mambo ambayo yanahusu kufufua refinery yenu, mambo ambayo yanahusu jinsi ambavyo barabara zitaathirika na jinsi ambavyo watafanya kurekebisha barabara zenu, kama sitaona mpango mzima ya kuwapa vijana wa hapa Changamwe nafasi za kazi, kama majibu hayatapatikana kwa maswali yote ambayo umeorodhesha hapa, mimi Sifuna na kura yangu moja ya Nairobi nitapinga huu mkataba. Dochiwo chik ne od thieth ma Kenyatta mondo chwal lipot manyiso chal mar obwongo mar Achiche Kithuka Kimui Musimi. Kimui itudo gi nek mar apisa mar GSU mane chiwo arita e par jatend piny State House Nairobi, ma en achiel kuom buche mag nek madhi nyime e doho mopogore opogore pachoka. Kamano mar Ong'ondo Were bende owinjore winj odiechieng' makiny e doho ma Kibra. Finya Kidi Nyakwara Mogi ochokonwa moko kuom buchego kod okenge magisechope nyaka gie sani. E doho makibra buore Nairobi, Achich Kithuka Musimi ma itudo gi nek mar apisa ma GSU mane chiwo arita e par jatend piny kata State House ochwal. Jang'ad bura Diana Kavetsa e kindego ochiwo chik ni Musimi ma jahigni 56 nyaka kuong timne nonro mar obwongo eka dhi nyime gi winjo burano. Nonro ma nyaka od thieth ma Kenyatta tim kuom thuolo mar jumbe 2 motelo ne winjo burano tarik 9 dwe mar 2 higani. Musimi pod ibiro med dinne e remand ma Nairobi area. Kopogore gi mano, bura mar nek mar mane en jaod bura ma Kasipul Kabondo Ong'ondo Were idhi winj kiny e doho ma Kibra. Achije 5 ma itudo gi nek makamano pod odinne gi e remand ma Nairobi area. Achijego oting'o William Imoli Shigali kata Imo, Edwin Oduor Odhiambo mong'ere gi nying mar Machwani, Ebel Ochieng mong'ere gi nying mar Dev Kalo, Isaac Kuria Chege kata Kush kachiel kod Alan Omondi Ogola. Bura machielo en mano mar rawera kendo japuonj Albert Ojuang mitudo godo achije moko 6 modinne gi remand tok doho wito oko kwayo mar weyo gi Gerambun. Achijego oting'o mane en OCS matesendo obila ma Central Samson Talam, obila James Mukwana, Peter Kimani, John Gige Gitau, Gina Buao kod Brian Mwaniki. Kaluwore gi ywak mar Samson Talam ni apisas mag duol marango tije obila IPOA notiyo gi laini mare mar simu e kwayo omenda mar chulo rambun kuom familia mare kod osiepene
Jang'ad bura Caroline Nyaguti ochiwo chik mayiene kawo laini manyien mar simu. Toko machielo, bura mar yalo nek mar nyathi manyinge Samantha Pendo mane onegi e kinde ng'anyo mag bang' yiero ma higa 2017 bende igeno ni biro chopo e doho chieng' wuok tich juma mabiro. Burano nyocha ochwal e doho ma Kisumu ka igole buore Nairobi. Bura machielo mar nek mar jotuo e ward mar osiptal ma Kenyatta, achich maduong' Kennedy Kalombotoli yande oyangi ni ne ok ni thuolo makare mar chung'e bao ka iyalo buche. Mano bang' kane ripod nonro mar obwongo ne chiwo ler. Irito okang' machielo ma burano dhi kawo. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Apisa mag lope e kaunti ma Homa Bay ka omakore kod tend arita kwe e sub-kaunti ma Homa Bay obedo gi romo gi jopiny e kar chung' od bura ma Homa Bay Town mar chiwonegi puonj e wi okenge ma owinjo bed ni giluwo e weche motenore kod lope mar geng'o achudhe ma sani okonore kendo mayo jopiny. Ali Abich nigi ler e wi lipodni. Romo makamano manobagi kabunde ka chud bura ma Homa Bay Town ne okelo kanyakla ruodhi kod jolopgi kod apisas mawuok e bad migawo mar lo mar chiwo ne jopiny puonj e wi okenge monego bed ni giluwo ka gidwaro obok mag lo e kind chenro mamoko e ofis mar lo manitie e boma ma Homa Bay ka jopiny bende nobedo kod thuolo mar chiwo ng'ur margi e pek ma gisebedo ka gineno e ofisno. Romo no biro bang' ka apisas ariyo matiyo ofise mag lope manitie e boma ma Homa Bay ne omaki kod obila mag okwach kich gi ketho mar kawo asoya kuom jopiny ka jalup komisona e sub-kaunti ma Homa Bay Charles Mwayaya mane ochuo kom e romo makamano wacho ni dwaro margi en mondo jopiny obed kod ng'eyo matut e weche motenore kod lope. Members of the public have been raising issues as regards to services being offered from the Lands Office, delay in execution of especially conclusion of disputes, boundary disputes, land disputes. So we wanted them to have a one-on-one conversation with the officers, the registrar, officials from the National Land Commission, the valuer, land surveyor, and we've had a fruitful engagement. Registrar mar lope kaunti ma Homa Bay Bernard Bosire ne okone pek magenene ofisno biro kalore kod jopiny mathoth matiyo kod joblek kata chudhe moko e kinde ma gidwaro obok mag lope kendo osemiyo jopiny mathoth owito omendagi kane okone jopiny mondo wetiyo kod joblek kata chudhe mag lope e kinde ma gidwaro chenro mopogore ofisno. So we have also told them how to pay for all the transactions through AltPay and not to deal with non-staff members. Most of the public normally like dealing with their agents or brokers, and normally they come when they have already been conned money. That's when they come complaining, I've been conned money. Bosire bende nokoni achudhe mag lope maloso bok mag lo mabandia opong'o boma ma Homa Bay, gweng' ma Kwandiko e Ndhewa, gwenge mag Mkajulwe ka chud bura mar Angue kama ne ogolo siem ni achudhe makamago. The main place is in Ndhewa, in a place called Kwandiko. There are so many fraudsters in that area, and there are so many absentee landlords there. And another place is here in Asewa, in township. Also, fraudsters are so many, preparing title deeds similar to the one that have been prepared by us. Again, another problematic area is in Gemkachuru. Gemkachuru is in Asumbi direction. Hapo, the parties, landowners sell land more than 3 times. Anausia huyu, after some time anausia mwingine, after some time anausia mwingine. So the final person gets the title deed. The other 2 have not gotten the title deed. They start complaining. We have also told them the repercussions. Ka jopiny mano yuoro kinde romo makamano bende lero pek magisibedo ka ginene weche mag lope. Paulos ne title deed ma fake. Imonja go kendo igoya mamaka gi polise matera mbeta mabigoya. Kendo sani wan gi ng'ate court mabe akia kata kumwa to wacho ni en gi title deed mar lopa kendo dwani mondo dara. Adwani sirikal okonya. Kendo jopiny owuok ka itgi okolore kabisa ni ng'eyo mok gi ng'eyo mamoko emomiyo tabu timore. Ahinya kama wawuoyo ere kaka lo achiel man gi title deed 2 kata 3 wuok ka registra nade. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.
Nyakoromogi odani mondo wadhiane achiel kachiel nyaka kar gundho lai mag somo e pacho ka KICD kama jatend migao mar somo Migoso Gamba dhi e nyime kod twak e kinde mipogo buge mag grade mar 10. Winjane gima owacho gi e thuolo Nyakoromogi e wi weche mag somo kod somo mar grade mar 10 kadhi mbele. Has shown good faith, and there is no reason for you to worry or hold back and say we have supplied maybe 40%, we shouldn't until we get paid. You are going to get paid. In fact, Chairman, I remember when we had the meeting, I did indicate to you that we will do everything possible to ensure that your dues are met, your dues are paid out. And we've done that, and we are going to ensure that that is done. And going forward, we are going to work in a manner that we reduce the various pending bills in this sector so that we do not have any disruptions in our educational institutions or in the learning of our students. So thank you so much. God bless you and Happy New Year. Nyakoromogi mano jatend migao mar somo Migoso Gamba kaga chiwo twak e wi okenge ma sirikal medo keto e neno ni chenro mag somo mar grade mar 10 kata senior school odhi nyime yo makare e kinde ma penjo osebedo kanyuolore ni chiwo ler moko kuom gigo ma sirikal timo neno ni somo no dhi makare Nyakoromogi. Kowere kod mano wayudo ni jolony mag thieth ma pacho ka onyiso luoro kaluwore gi kwan jogo ma wito ngimagi bang' gamo moko kuom tuoche ma gikoni ok winj yath midendo ni antibiotics ma gikoni timore ni mar thoth jopim kata jopiny tinde nyiewo mana yedhe aoyaye e dukni kendo gitiyo kodgi ma ok giluwo chike ma oketi kod lakteche mopuodhi. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En romo mane okelo kanyakla jolony mag thieth Mombasa mar twak ewi midhiero mar tuoche ma tokgi tek ma ok winj yath midendo gi dho ngere ni antimicrobial resistance. Kotelnegi kod bad migao mar piny owacho mochung'ne timo nonro mag yedhe pacho ka KEMRI, jolony go koni midhiero no kwako dhano kaachiel kod jamni kendo kelo tho mar oganda mathoth e pacho ka kod piny mangima. Antimicrobial resistance, as you might know it, is a problem in this country. It's mainly about drugs which cannot be used for the purposes which they were manufactured for. This resistance is then being transmitted between humans, animals, and especially through the environment. If resistance develops in livestock and we take in products from livestock, then we risk developing that resistance. AMR actually in Africa itself is the result of more deaths than TB, malaria, and HIV combined. Achiel kuom gigo magikone nyao midhiero no en jopiny ringo dhi e dukni mar nyiewo yedhe ma samoro ok owinjore gi tuoche matuoyogi ka joma moko to tiyo gi yedhe makare mak mana ni ok gitiek yedhego bang' chako winjo maber. So if you go in a clinic anywhere in Kenya, there'll be children there with fever, cough, diarrhea, all these things. 90 to 95% of those children do not need antibiotics. They have a very mild virus-caused infection. And some of these are common diseases like typhoid fever. I think everybody knows about typhoid or has been affected. We have heard about cholera or somebody has been affected. We heard about other diseases that are quite common around. Gikoni dwaro nitiere mar jiwo jopiny yore mag tiyo gi yath kendo tieke kaka laktar owacho kendo nyiso gi midhiero ma yath kidek kelo ka ok oti kode kaka owinjore. Do we have to use a different antibiotic? And efforts are underway to discover new types of antibiotics. And one of the critical issues is public awareness on AMR. Alone, as a ministry or as the scientists, we may not be able to make sure this information reaches the public. We need our political leaders to do the same. We need our religious leaders to do the same. We need our teachers to do the same. And we need the community and the stakeholders at the grassroots to do the same. Magi na giwacho e sechegi mikoni jotuo mawito ngimagi ei Afrika kaluwore gi tuoche ma ok winj yath ni malo moloyo jogo mawito ngimagi nikech tuo malaria, TB kod tuo ayaki ka oriw kanyachiel. Please take the drugs according to the medicines, according to the way you are given. If you are told, you know, something like, for example, Panadol, okay, you are told it is 2x3. Panadol is one of the easiest things you can get anywhere over the counter, isn't it? But if you misuse it, you're going to get problems. Some of the low-hanging fruits in terms of solutions have not been fully implemented. Why? Because awareness is very low.
And that's why we need data, but not data just for the sake of it, but data that moves people to act. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kod mauchuni weche mag sukari pachoka mar Kenya onyiso ganda ni kigibed kod luoro moramora kalure kod report manochiw kod duol marango rang'iny mag mwandu e pachoka KNBS ni nengo sukari kidek medore e pachoka. Bod nowacho ni gingirore kendo gitimo duto manyalore madano ni rem sukari okobedo e pachoka kalure gi dwaro mar sukari ma oseidho malo kalure kod tich ma itiyo kod sukari kod kwan mag oganda mamedore thurka. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Report mane ogol gi duol marango rang'iny mag mwandu e pachoka Kenya National Bureau of Statistics nyiso ni nengo sukari kidek medore e pachoka. Kata kamano Kenya Sugar Board to nyiso ganda ni kik bed kod luoro kalora ni giketo chenro makare mane oni rem mar sukari okoneno e pachoka. Kenya Sugar Board owacho ni sukari ntiere kata obedo ni dwaro mar sukari osedhi malo e pachoka kaluwore gi kwan oganda ma osebedo kamedre ka kembe matiyo gi sukari e loso mwandu bende medore e thurka. Ma kata bedo ni kembe loso sukari osebedo gi midhiero makagi kacha are higa mokadho. E higa mag 2025 nonro margi onyiso ni sukari maromo tan 613 nolosi e pachoka kama nochopo dwaro maromo 61% kende mar dwach sukari manie pachoka maromo tan 1.2 mane en dok piny kapimo gi tan 815 mar sukari manolosi e pachoka e higa mar 2024 mabende ne en dok piny gi 25% kalore gi sukari mane igen losi. Rem makama bod no wacho ni obiro kalore gi oro manonene thurka e giko mar higa mar 2025 anyate gwenge ma ipidhe niang'. Bende giyango ni lokruok chal kor lwasi nokelo midhiero e pith mar niang'. Bod no oyango bende ni thoth niang' mane oseikore ne obeti e higa mar 2024 gino manomiyo thoth niang' ne pod dongo e higa mar 2025 kendo dwoko piny sukari e thurkae manomiyo lor kembe 7 ahinya te imbo mar piny Kenya mondo omiyo chiw thuolo ne ikruok mar niang' e puothe. Kembe mane olorgo gin kaka West Kenya Sugar Company Limited, Bade Maole Pito kod Naitiri, Nzoia Sugar Company Limited, Butali Sugar Mills, Momia Sugar kod Busia Sugar Industry Limited. Kambirego sukari makwale bende no ochung' kendo ne okotiyo e higa mar 2025. Bende kembe 4 mag sukari ma itawo gi piny owacho ne olor mondo medosgi eka chiwgi ne joket mwandu. Mage Nzoia Sugar Company manomi West Kenya Sugar Company, Chemelil Sugar Company nomi Kibo Sugar, and Allied Industry Limited, Stony Sugar Company neomi Busia Sugar Industry Limited, Muhoroni Sugar Company neomi West Valley Sugar Company Limited. Chenro makamano nomuonyo omenda maromo Sh2.5 kendo ne otaye kuom dweche 9 manyiso ni chenro mar rego sukari no chunge kinde no. Giango ne piny owacho seketo kenge makare mabiro neno ne piny Kenya okobedo gi rem mar sukari kendo nengo sukari okomedore e pacho kae. Chendo gi oting'o kaso pur mar niang' mabiro monyo Sh1.2. Bende obiro konyo e medo lach mar puothe mag niang' kendo kelo kothe mag niang' maikore mapiyo ka oya e kambi timo nonro mar Sugar Research Institute. Bod no yango ni thoth chenro gi osechaki kendo keyo mokwongo igeno e kind dwe mar 10 gi dwe mar 11 higani. Gino mabiro neno ni pur mar niang' e pachoka oridore. Gichiwo geno ni lokruoge ma giseketo gi gin mosiko kendo biro neno ni rem mar sukari okobedo e thurka. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka.
Gin mine ma bende osebero ngima magi ka bende gijiwo joma moko otim kamano. Wadwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. Wanyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bende oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye. Ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. January isn't about stopping everything. It's about stepping into something new to clear your mind, refresh your energy, and reset your perspective. This January, reconnect with your rhythm in Dubai, a city designed for contrast, beauty, and effortless discovery. Enjoy 4 nights in Dubai from just $1,365 per person sharing, including a half-day city tour, marina dinner cruise, and a desert safari. Experiences that stimulate senses, restore balance, and leave you feeling renewed. Because sometimes the best reset is a change of pace and a fresh perspective. Start somewhere quiet.